Ramogi juang machiegni cheno mar mbako romo koro chako sane sa usikal dakika 30 gochiko tok sa dek mar okinyi sama kelo ni cheno maka machiel kachiel odiochieng' ma kawuono wago tarubini kendo warango chal mar somo e pacho kae. Odiochieng' manyoro ripode nogol kendo mano maneno kendo marango kaka somba CBC osebedo katimo pa jonyuol gin mage, adi masire adi ma ok sire. Mago wadabedo kwarango odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' manyoro bende od bura nochako ayanga kendo e thuolo moro bang' yweyo mag dweche ariyo. Jod bura nowacho ang'o kotenore kod gigi duto? Dar mag jopuonje gin mage, ndiko jopuonje manyien e tich, tero gi lemo mamoko promotion itimo gi e yo machalo nade? Odiochieng' ma kawuono wayudo thuolo bende mar rango en ang'o mamiyo jonyuol moko daro nyithindegi kagolo gi grade mar 7 tero gi nyaka e klas 8 mondo mi gitim KCPE. Ji nigi luoro e CBC ni koso oyo. Antie ka kod jalonyo weche mag somo kachiel koda ka japuonj motudore godo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Koro Macbeth kama intiere kanyo, ka in e simbi donje mana e Citizen Digital App kacha mondo ine Ramogi TV, donje e YouTube mar Ramogi TV mondo mi iyudwa e yo moro makare. Odiochieng' ma kawuono wantiere kodi ka, wago mbaka kodi ni mar mbaka mogoyo wadagerore go kaka oganda. Nyinga Cleophas Oluoch, chenro mar mbako romo e Ramogi TV. Wendo na mokwongo Nairobi kaka mantiere gi wendo jalonyo weche bende nyalo konyowa gi somo paro kage kata ka warango chal mar somo e piny Kenya. Mano Morino Kal machiegni Ramogi TV mbako romo kawuono. Aduoko erokamano. Yes. Valentine suteri naye? Maber. Maber. Ingeni chieng' hera. En chieng' ma morgo kabisa. Yes. Hera morito piny. Okay. Yes. Aya, ber ahinya koro Ramogi juang machielo bende wantiere gi japuonj mawuok e skul ma Consolata entiere buore Nairobi kar kae utore kodwa e yor Ariro Dero. Arwakini machiegni cheno mar mbako romo kinyi ma kawuono mar Ramogi TV. Arwakini machiegni kanya achiel kachiel ka intiere e skul ngini klas ichiegni okedhi e klas. Chal ka gima ok wawinji yo moro makare, kata kamano waloso chenro mag tudruok kodi e yo moro makare ka wayude kendo wadhi duogo kanyo mondo mi wakoni ni odhi timre e yo machalo nade. Nyakwa Ramogi juang mano e wendo montiere godo kinyi ma kawuono. Watemo loso sauti mare ka wayude wadhi kode e yo moro makare. Ka wachako mana twak bende nyaka sani wada mana mondo mi wawinjane ni jopuonj to wacho nade. Jogo ntiere riwruok mane otimo nonro mano jomluongo ni twaweza ni sisi mano bende mano timo nonro kendo bende koro ne gigolo gi ayanga. Odiochieng' manyoro jafwambo marwa Judith Omondi bende no olemo gi kanyo kane gintiere e romo mane giyango e report makamano kendo koro sani wawinjane kaka ne giloso ka gintiere e romo makamano odiochieng' manyoro kotenore koda wechego mago maga CBC ne giloso ka gintiere buore Nairobi kar ka. Wawinj gane mano ka wadwaro winjo mago jogo mantiere twaweza ni sisi jogo ne oloso kanyo odiochieng' manyoro mano kotenore kod wechego mago mag CBC. Jonyuol pinge koso oyie wacho ni ka gidagi kata ka ok gidware to gin to giwacho e yo machalo nade. Report ka ikona ka wanyalo yude e yo moro makare koro sani wawinjane kaka ne giloso. If we are not careful, at some point in our Kenyan history we shall have encultured people to believe that the government should be providing that which the government cannot afford. So there are some things we know as government we need to do. But that source of our income, for example, to employ teachers is not limitless. Even at grade 7, analyzed properly, we are at a better stage than we were with standard 7. We have broadened the learning space. We have brought some experiences earlier to the learners. Maybe they have concerns of which we need to dig deeper to get to know why they have such kind of an opinion. And I think it's the right time citizens are fed with the right information, probably through the media, and be able, and the government should package that information in a simpler way such that wananchi can be able to digest that information. We allowed respondents
to provide multiple responses. So the one that came at the top is the cost, which they said is quite high. And I'm happy that the director has said it's something that they are addressing, and probably in near future the cost will go down. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. So there's a lot of parental involvement, of which parents think that more should be done in school rather than at home. En ng'ur mantiere kar kanyo ka jonyuol moko wacho ni beche ni malo, jomoko bende wacho gimomiyo ok gidwa ni mondo mi owinj kata ok gidwa gimomiyo ok gidwa somo mar CBC. Winjo ka jodito goloso e sekta mar somo. Morino kala cha kodi. Pachien mane kotene kod duoko no mabende nitiere kar kanyo. Kato bende ang'wa winjo, ang'wa negi kaka opangi mane kinde mabiro. Mano kuom winjo sana. Mokwongo giwacho ni CBC nengo mare ni malo. Ma ok en gima moro jonyuol. To mbele kanyo bende giwacho ni sirikal ok onego bed ni miyo ji nafas kata jonyuol nafas mondo gin kik giting' margi mar mondo giriw lwetgi mondo nyithindo gieki oyud kaka ikonyo, nikech jonyuol mang'eny neno ni mano koro onego bed ni bedo garama mar sirikal. Ae mar adek bende awinjo ka giwacho ni en gima kawo jonyuol. CBC dwaro ni mondo jonyuol bende mondo odonje e ting'o ting' ni demanding. Tiende ni nyathi biro, an ing'eni an gi ja CBC, nyathi biro to in gi gigi ma idwa ni losi, gigi machandi, gin weche tich, gin weche ot, gin weche mag kaka ngimani dhi bedi gi ngima nyithindo. To japuonj bende gi e skul kuchocho omiyo nyathi tich moko mondo kelni e ot ka mondo ichak tiyo gi nyathi. Koro yudo ka magi gin gik ma ok mor jonyuol. Nikech janyuol neno ni mae gimonego bed ni en gimitimo gi e skul kuchocho, be momiyo golo nyathi okinyi e ot kotere skul seche 8 kata seche 9 go. Nyathi onego bed ni kowuok e skul kucho to wach skul oserumo gi kucho. Tineno kaka ndicha kiduoko ni responsibility e ot ka. Dhi many kube, tuchi los ilungo nang'owa gima samoro nyithindo kudho mar music instrument ni flute. Dhi nan gi nyathi ma ja CBC ja class 3 dhi print papers, wadwa bedo patriotic, uloso gute. Koro yudo ka gikaina ko gin gik ma gichwanyo jonyuol, gimono jonyuol timo tich monego bed ni watiyo, to mae tich ma ka wang' neno maber to onego bed ni oserumo gi skul. Koro mago gik maneno ka giwuoye kanyo, to kata wan kwa bet ka wan jonyuol wane diere kanyo, moko wapako to moko bende chwanyo wa diera. E kinde ma gintiere kar kanyo ka jonyuol bende wacho ni gintiere kod wacho ni paro ma opogore kotenore kod duoko ma kamae. Sani koro wadani wakela network ya kano yudo thuolo mar winjo kata mar neno gigo mane jodito go wacho, kata kamano wanyanena ne graphics moko, gigo mane olosi mano kotenore kod report ma kamani, to ginto giwache nade gik mage maponono jopuonj kaachiel kod jonyuol bende kaloe okinyi ma kawuono. Wawinja ne koro kaka ni gintiere kanyo ka wanyalo mana neno gi chal mar CBC mano ka nitiere kanyo report mar twaweza. Wacho kanyo ni ji mane okawo pachgi ero ne romo kanyo ji maromo 3,000 ka 3,000 gi mano okawo pachgi, ji ma ok omor kod lokruok mag somo mago nitiere kanyo maromo 1,440 ka ji madwaro ni oketh CBC ne gin 510. Kama chielo bende nitiere nonro mopogore mantiere kar kanyo ni to koro jok mamoko gi ginto ginene yo machalo nade. Midhiero mag CBC, ting' mar nengo ne jonyuol ni malo, ting' mar puonjo jopuonjre ne jonyuol mano jonyuol ema ni godo. Digni mar CBC bende nitiere kar ka, nok mar klese bende neno kar kanyo ka en moko bende mabedo kanyo ka irango. Nitiere chenro mopogore ma koro bende mienjo nyakwara mga juang ka itemo mana rango gi e kinde ma gintiere kanyo. Ting' mar nengo ne jonyuol bende nitiere kanyo kaka achiel kuom gigi. Ka pod otemo yudo achiel kachiel ariro dero ka entiere ikona ni koro waseyude ka entiere sikul entiere Nairobi ka. Japuonj arwak ni machiegni twago kinyi ma kawuono ka iwinjo gino mane jodito mag somo go bende koro lose
inyalo miyo mana pachi ni to inene yo machalo nade. Pek mar somo mar CBC ni en kanye, oganda bende oyie kode dier, wano ka moko oyie kode ata malo mathoth, ka moko bende wacho ni oyo onego kethe, nyalo bedo no leo koso. Erokamano Cleo, amosi no yawre. Oyawre ahinya machiegni. Gimori kanyo. En benda mose. Akao. Erokamano ahinya. Chal mar CBC aneno ka pek nitiere kuom sirkal, pek osedhi ne jonyuol, digni bende ng'eny. To magi duto gin nikech ne ok bedo gi ikruok malong'o. Ne wabedo mana gi ikruok ne weche mag content, gik mowinjo bed ni somo e skul ahinya, lakini ne sirkal owiyo wil gi timo ikruok ne chenro mag gik mowinjo bed ni tiyo godo machalo kaka klese, machalo kaka laboratories, to gi workshops. Pek mar CBC ni kuom sirkal ahinya nikech sirkal owinjo bed ni gero gigi eki makel gik mowinjo bed ni tiyo godo machalo kaka charan midhi tige home science, machalo kaka mitiyo gi laboratory. To kata kamano skunde mag sirkal mosebedo gi pek ahinya nikech jopuonj pod onge. Jopuonj mowinjo bed ni klese gi eki onge mosebedo deploy. Jopuonj primary mondo odhi opuonj jo 7. Jopuonj gi bende pok omi promotion. Wan e juma mar 4. Juma mar 4 ne nyithind primary, juma mar 3 ne nyithind jo class 7 kata grade 7. Ma ok apar ka en gima dhi bedo kare ahinya nikech ndalo machuok kende to jogi dhi timo penj mar midterm, kasto gidhi e break, gidhi yweyo. Jogi e kinde ma gibiro dhi timo penj ni endi, biro nwang'o ka onge gima gisesomo kata matin. Mar ariyo, skunde mane nigi nyithindo mane ogolo nyithindo e klas 6 otere klas 7 to gionge gi sekondari madimigi facilities gi machiegni, notimo transfer. Ma niwinjo ka sirkal wacho ni transfer go eko ne ok otim malong'o ahinya ne joma nogol e 7 kitere ma owinjo bed ni dhi timo KCP, ogol e 6 titere 8 dhi timo KCP. Mago transfers ma ok ni kare. Nyathini onge gimong'eyo, en gimong'eyo en CBC, onge gimong'eyo 844 kasti dwa kawe itere no dhi timo 8 nikech ineno ka bagni nitiere, digni nitiere klas 7 kae. Ok en gima kare, en gima dhi bedo ma ok ni kare ne nyithindo to kata mana jonyuol, nikech nyithindo gi dhi perform poorly, gidhi yudo alama mane ok owinjo bed ni giyudo. E kinde ma jonyuol bende ni kod ni to bende odhi timo makare, bende yudo kata chenro mopogore opogore kama osechope ni, bende nitiere geno moro amora ni inyalo kethe mano kaka jonyuol bende moko dwaro, koso gitiye gima osemigi sani ma CBC mantiere oganda odhi kode mbele. Ok awinji maber, nwane gimiwacho no. Ka pinji ni waumo ahinya kuom mano, ka nitiere thuolo moro amora ka oganda mapenjo kanyo ni mondo mi oketh CBC, gin gi thuolo maromo nade? Koso oganda onego tie gi gino ma gin go sani ni CBC nitie, nyithindo dhi e sikul, gidhi nyime kod ngimagi? Thuolo to thin Cleo. Ok wabiwuondre ka ni thuolo nitiere mar timo gigi eki. Sirkal biro mana timo gi kaka kar speed monyalo, kar nyalo ne, lakini wanyalo wacho ni nowinjo bed ni sirkal goyo step ka step. Kane nyithindo gichake e grade 1 kata class 1, to nowinjo bed ni sirkal ng'iyo ni to en ang'o mowinjo bed ni watimo, ka gidhi e grade 2 en ang'o mowinjo bed ni watimo, structures mage mowinjo bed ni waketo. Sirkal nosedeko ma gini osetimore kamae. Nyithindo mantiere okaw keta kama gintiere ma oseket gieno endo, mondo sirkal oket gedo mantiere, nikech kaluwore kata gi oboke mane sirkal ooro ne jopuonj ma head teachers mag primary, mag public. Oboke no ne wacho ni CBC pod idhi mana puonji kiwango mar 2, classes 2, that is nursery,
ariyo, auchiel, adek, adek, adek. Ok gipoge ni ariyo, auchiel, ariyo, ang'wen, adek. Ok opoge kamano. Koro miyo sirkal nyaka jiw tiende mondo oket establishments mowinjo bed ni giketo kaka laboratory workshops go eko owinjo bed ni gigero e kind seche gieki ma nyithindo osekawo okete skunde machiegni gi secondary. Sama nyithindo gitimo ma to wawach ni gikaw thuolo ni nyaka dwe mar 4 ka gichako train jopuonj mondo odhi opuonj jo abiriyo gieki, owinjo bed ni gedo gisetimo ma gisekelo gik mowinjo bed ni nyithindo gitiyo godo kaka mag laboratory gi workshop go eko. Thuolo onge, nyithindo gidhi timo penj to ginyalo timo penj ka ginumu. Thuolo Erokamano ne japuonj Ariro Dero ka intie Nairobi kae wacho ni thuolo onge margi mar rango gimoro amora ma nyalo bedo kata ni timo. En adier koso nitie gi paro moro ma jonyuol ponono nyalo bedo godo, geno moro ni ponono inyalo gole oko. Aput cha bende onego bed ni chwalo report mar mogik mano dwe manyien mar dwe no mar adek. Ing'eni wach moro obiro e pacha kae. Kane ker mosenindo Profesa Magoha nowachonwa kapok ne kane pod en minister, kane pod en cabinet secretary ni onge kuma CBC dhiye. It is here to stay. Koro gi an gi pacha taneno ni en adiera ni it is here to stay. Tineno kata ka ker Ruto nowacho ni mae gima koro nyaka jiwa mondo mi otimre. To gima litna kaka janyuol en ni iwinjo ka japuonj Ariro wacho ni sirikal nonego bed ni keto chenro mar ng'iyo ni to nyithindo gi kawachako program ni kata kawachako mpango mar CBC ni, nyithindo gi ng'eni sani koro gin e grade 7, tiende ni higni 7 higni 6 chien chenro manotimre maber ne onge, momiyo koro no ka chochni mantiere gi sani ni
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Iyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safar oseyawa. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Sebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nisi. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni oro text, oro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of rumba. Epewe mag tuke maiero, Hero maradula. kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kiket mbele. Wajiwe. Angol gitienda koni, lakini wiato le. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre sa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, sa 7:30 odiochieng', mana e chenro mar mine nyalo. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo.
kilalo ng'ato miero to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 883 kata 0785 40 38 Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Odiochieng' mar 8 Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin, gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo gimana pando okibiyudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to ino kibiyude. Zabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od Mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kai to koro sani in idwa riembo. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bai. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni nyarko chia. Nyako chia. Kali nyako chia. Chung malo. Serikali saidia. Suon machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Nigi gola gi ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka kucha. Kadhengele. Wogi. Nyarko chia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8, mana e Ramogi TV. We bwana, ang'o matimi? Weri gi stress mang'eny. Relax, Kao time ni, chwad luku, tokelezea, wadho cham ngima bwana, kacha nitiere nyiri mad noma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitiere thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, ang'o machandi bwana, nitiere chiemo kila aina, nitiere gimora mora, tokelezea bwana, wadho cham ngima. Stress, weri gi stress bwana, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811 *383# to get Wadhi. Nyakora Ramogi Ajwang' wagoyo mos kuom mago manotimore, wacho ni gigi molos gi lwedo, gi lwet dhano, bende gin gik moko ma ponono inyalo bedo kata ka itiyo yo makare kaka nogo mbaka. Timo mana ka koro mbaka bedo ka break. Bende mana kaka wacho ni break mar polo be kochot.
wacho ni gik mathoth nyalo bedo ni timore. Kata kamano ogoyo mos kendo ogoni erokamano mar waseduogo kendo wane yamo inenowa e piny Kenya e konde duto kono nyaka sani bende waseduogo kama intie. Jok mantiere gwenge mopogore opogore onwa mana ote SMS na 3-6-6-0-0 kono aneni bende waseduogo. Wanto wang'e mabende waseduogo kendo koro sani awuoyo kodi ka intiere gwenge ma Kikuyu, inenowa ka intiere gwenge ma Homa Bay, joma ni Ligega, Ugenya, ang'eni bende yudowa e yo moro makare. Okinyi ma kawuono wantiere kae, wadhi nyime kod twak. Wago Musenye Murino Kal. Ne gini otimore koro kane ekoka ine spirit mar pimo. Gini kaka timore kaka CBC ni ochwanyo jonyuol, ochwanyo ji mopogore opogore to jomoko bende pod sire. Kwanye mana gi kama ni wecha. Kama ni gini omiyo we. Na wacho ni rachna. Nikech waonge gi ler mar ni chomo kanye. To miya penjo moro ni. CBC ni ne en dwaro mar ng'a. Nikech kano chakore 2017 okaneno kama ne onyis jonyuol ni mondo koro wan gi gima chalo kama wadwa ni mondo wawachi mondo wang'e ni to be wanyalo adapte, wanyalo rwake kata en gima ok wanyal rwako. Noketi aketa. Ineno ka e kore ka higni 6 osekalo. Ok wang'eyo ni to warie kanye. Koro nikech sirikal nowacho ni entiere ok en gima ibiro gol, wawuotha gi geno, lakini jonyuol to wachwanyore. Koro wantiere gi jatelo ma otelo ni National Parents Association miluongo ni Mr. Patrick Maiyo. An pok aneno kama owuoke mondo mi owuo e lo jonyuol. Owach ne jonyuol ni mae bas ma waidho to bas ni oterowa kama. Ler ma kama no onge. To kora penjora ma emomiyo na penjo wach mar ni to ne en dwaro mar ng'a. Nikech kanyaka kawuono higni 6 osekalo to jonyuol iwinjo ka ng'eny gi kata mana to aweza owachonwa ni jonyuol mang'eny ka gombo margi kata ka dwaro margi to ne ni gima kama mondo mi ogol. Koro iyudo ka ok wang'eyo ni dwaro ni ne en mane nikech reason momiwa mane kelo dwaro ni bende en reason moko makata king'iyo chente neno ni gik ma nyithindo dwa notim sani gi momiyo iwachonwa ni CBC ni noketi gin gik makata won watimo. Anya paro kata mane music school ka watimo music e primary. Ne waloso rutu. Udhi tinyiso ni makuru ng'ech. Pien ng'ech no los godo uro rutu. Anya paro ka wapayo nyakuluth kuon. E home science watedo. Koro gima gitimo sani mopogore gi mano kwatimo ka. Okaneno momiyo ni nyalo nyiswa ni mondo koro change gini obed curriculum based. Nikech kata mana seche kan watimo gini. Koro gimomiyo awuoyo wach mani dwaro kata ne en pach ng'a. Iyudo ka samoro adiera wanyalo timo gik moko nikech ok wanono matut ni to gini odhi kelo chandruok mane. Ng'e maber ni nitie gimiluonga ni legacy. Akia ni ang' ni konya Ling'any. Ling'any ng'eni koro dayo moro ma chon kabisa tanyalo understand. But koro nyikwa Ramogi useng'eyo ni legacy luongo ni Ling'any. Nitiere gik moko ma kawase pidhogi ei oganda to ber mana mondo mi walosgi gimed moko to kik waduog chien kendo mondo mi wakethi. Ng'eni ma wuoyo nikech ok ang'e ni CBC ni orie kodwa kanye. Ok aneno pogruok e gima nitie sani apart from nengo ne mopogore gi gik man watimo chon. Koro legacy en gima ka oseketi to ok ber mondo mi otuggo. Nikech an kang'iyo CBC ni tano ka gima watugo gi pek mar somo, teko mar somo e pinywa ka, watugo gi ngima nyithindo. Mane gima an kawacho pacha gi chunya taneno ni nitiere nikech chon ne ineno ka noket mahino kabisa e wach somo kata iwachonwa ni penj ni kwalo nobet nade. Tiyudo ka an according to me 844 ne en somo ma ne en very serious nikech iyudo ka knowledge ni e book kachacha. To chieng' moro nyocha wacho ka ni if you want to hide something from an African wazungu ng'eyo kete book. Koro iyudo ka bugni ok dwa ni mondo nyathi obed exposed to kabisa. Iyudo ka nitiere gik moko ma chal ni jok moko nitie ma pach gi richo. Mana wacho pacha ma osefwenyo ni ei bugni Kenya
golo jok mariek, jok manyalo chung kata mane piny ma wach kama kamacha. Iyudo kata ka wach ni wawati gi example ni. Samoro iyudo kata ka nyathi otimo maber, wings to fly okawo nyathi, okony kata janyuol okonya nyathi ni osomo modhi mobedo kata mane japuonj moro, daktari moro. Ing'eni knowledge no ero opek kuom nyathi. To kakoro idwa nyiswa ni CBC pek mantiere CBC compared to pek mananeno chon cha, iyudo ka idwa ni mondo ogoli. Koro nyathi yes osomo to part moro mar we monda nyagra competition, nikech ing'eni ne wan e buk mar adiera, iyudo gik mopondo ka iyudo gi e buk. Makoro ponono kata wach mar piem ma nyithi skul ponono ne bero chal mar somo masani ma CBC ni onge. Nobero kabisa. To kine ka koro CBC kaka nene aneno ka o weekend pek mar buk. Pek mar pek mar buk. Ara ni make gi kan japuonj Ariro dero ankono ka wasewinjo pat jo Kisumu ni anto nene yo machalo nade. Pod wantiere kode inene kar kanyo japuonj ni sikul ose report gokinyi yo moro makare. Sani bende wantiere mana kode kar kanyo. Japuonj angwa biro iri to kapok wabiro kata iri wadhi e kaunti ma Kisumu mondo mi wawinja ne gino matimore e kaunti ma Kisumu. Iko na kanyo ni Millicent Adhiambo osekore. Ka wasewinje to waduogo iri japuonj Ariro mondo mi wadhi nyime kod twak okinyi makawuono. Kata kamano bende iko na ero ni podi jo Kisumu podi poko ikore. Millicent Adhiambo pod loso gige mag tudruok kodwa. Koro japuonj iwinjo gima Morino Kal bende olero e studio ka okinyi makawuono. Ka wacho kanyo ni bende ponono kwarango chal mar somo jonyuol ka sarango kwan manitiere kar kacha kuom ji 3,000 mane ochok pachgi. Ka nitiere moko ma kwan gi ni malo mane ok dwa wach CBC mar ok sir. E kinde gi bende ka oganda moko nyalo bedo gi paro maket kod mar Morino Kal ni koro ero osetimore kama ji odhi kanye CBC onge piem moro amora mantiere to bomedo ndhadhu adieri e somo kaka chon nitiere. Erokamano Cleo, aparo ni koro atawinjora maber Awinji maber kendo picha ni long'o. Erokamano, waduoko ne Nyasaye erokamano. Gik molos gi lwet dhano gi kata bed ni piny ochomo koma wachomo ni, to seche moko pod gigi tamore tiyo. Mos ahinya ne oganda Ramogi. Awinjo ka Morino twak kanyo, ng'eyo malong'o kuma CBC ochomo to thoth ji ongego, mak mana joma o develop curriculum man kode. Koro gima an anyalo wacho en ni bedo ni wabagni no endo ema gwaro pinji. To ka ok kamano CBC ber. King'iyo gik mane watimo chon, ndalo mane wasomo chon 844 machon, mana kaka nwasewacho chien kanyo, ibro nwang'o ka gik mane watimo chon go eko moko ni e CBC ka, to gi advancement okenge mwasegoyo kaka piny mangima e technology e gige mwatiyogo gi eki machalo simu, computer technology. Sani emiwacho ni en engine ma drive economies mang'eny. To ka ok kamano, ka wan kao CBC wamedo gi gigi, wabo nwang'o ka CBC ber, ogolo nyathi e buk mana kaka Morino osewacho no, nikech dongruok ok ni e buk kende, dongruok ni kuonde mang'eny moloyo buk kende. Nitiere gik mang'eny ma nyithindo nyalo timo ka ok en na somo kende. Bonwang'o ka nyithindo kano somo chon, ng'ato somo maber to ok okadho penj, chunye goyore ma jomoko nodere kata nikech chunye osegore oneno ka ok okalo. To gik ma ng'ani nyalo timo ng'eny. Ng'ani nyalo timo gik mang'eny mopogore gi gik ma onyalo timo nade mane onyalo timo ka buk kende motimore nade emoyweye otimo. Koro CBC olosi ne nyithindo mondo nyithindo gieki onwang' thuolo mar timo gik moko gi lwetgi, gi pachgi, gi chunygi. Olos nyathi man iluongo ni holistic, nyathi mobedo developed holistic e yore duto, yore mag miyo Nyasaye duong'. Nyathini ong'eyo Nyasaye kendo miyo Nyasaye duong', ong'eyo anyuola mare, ong'eyo piny mare kendo ohero piny, ohero jogegi,
ok ni en nyathi ma ok omiyo value the society and even life. Mana kaka waneno timore e Kenya sani, ng'ato nyalo wuok to nego wadgi, ng'ato nyalo obedo gi osenego wadgi e okawe kaka gima normal nikech oneno kamago timore. Ng'ato nyalo wuok en ng'ama wuoyi ore kata en ng'ama dichuo to nyuomo dichuo wadgi kasto kawo ni mano mana gima kawaida. Mago gik ma CBC golo nikech piny ochomo kama koro dongruok gieki osekelo ber kendo osekelo wadwa ni nyathi sama timo CBC yango ni ginang'o gini maber ginang'o gini ma ok ni kare, en ang'o manyalo timo gi pacha, en ang'o manyalo timo gi lweta. Anyalo depend kuom ng'a, ba anyalo depend kuom an awuon, ba anyalo believe ni an awuon an gi nyalo mar timo gigi kopogore gi buk kende kata bedni kamano. Aya, adane make gi kanyo, wadhi kaunti ma Kisumu bende koro wawinja ne pat jodak kaunti ma Kisumu ginto gineno kendo giwacho yo machalo nade. Millicent Adhiambo abiro iri e kaunti ma Kisumu, yaore Kisumu chio nade. Odiochieng' ma kawuono warango chal mar somo, jopuonj, jogo manie CBC mantiere gwenge ma opogore. Jodak e kaunti ma Kisumu giwacho nade ka otenore kod chenro ma kama. To bende arwaki machiegni kendo e higani bende chenro mar mbako romo bang' ka oyueyo bende thuolo moro mokalo. Ageno ni koro sani bende imedo mana chango machiegni. Erokamano nyakle Ofas achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kaendi, mana kaka wang'eyo ni weche somo sani dhi mbele ka wan gi jogo madonje junior secondary school, jo form 1 bende nitiere madonje klas 9, to wan bende gi jo klas 7 ma bende notimo penj mondo gidhi e klas 8. E thuolo ni nitie gigo mang'eny madhi e sekta mar somo kendo ma momiyo twak ma kawuono ni wadwa ni wayud paro mopogore kowuok kuom jodak kendo jonyuol mowuok Kisumu kaunti kaendi mondo ginyisa to gito pachgi chalo nade kotenore kod chal mar weche somo e pacho kaendi mangima kaka weche dhi ahinya to kotenore kod donjo manyien mar lai mar somo mar CBC. Machiegni anyanya koro moga jwang'o ni bed kodwa twak iwinj paro mopogore kowuok kuom jodak ma Kisumu. Abro chako kodi king'iyo na mana kamera kachi, chako gi nyingi tinyisa to ito pachi chalo nade kotenore kod chal mar Kisumu somo e pacho ka. An kachako gi nyinga iluonga ni Jared Owiti Ogone, mong'ere ahinya en mrefu. An jo ohala madho KCC ka. An kachako gi pacha korka CBC, wan jonyuol nwabedo gi pek ahinya kech kaluwore sirikal nodhi modhi ole nyaka dakika mogik. Koro chenro ne gidhi kiro dakika mogik ka jonyuol moko neonge gima mama pok otimo. Plus uniform no odhi oket malo, no wach ni nyithindo dhi skul nono. Duration mane gimiyo jonyuol obedo gi tabu. CBC to ok rach, mak mana ni minister mokel korka CBC no ema ok elewa. Minister mane nyocho chake mane magoa manotho to ne elewa koro miyo yudo ka jonyuol nigi sida nikech yudo ka in gi moko in gi ja form 1 in gi ja CBT ka tiyudo ka gigo dhi modhi oruogore ni ng'at achiel koro ibedo gi pek korka nyithindo. To mak mana ni somo to ok rach, to wakwayo sirikandwa mar Kenya masani manitie ni omed konyo jonyuol winjo pek korka school fee mag nyithindo kaachiel gi CBC. An ka korka para mane paro manyalo golo korka sirikandwa ni nwawinjo pek kaka wan jonyuol kata adwoko erokamano maduong'. Mana mapiyo machiegni owuoyo abo chako kodi king'iyo kamara bia mondo imiya pachi kaka janyuol kaka japiny kotenore kod weche somo, weche jopuonj, pachi chalo nade? An gi nyinga an Lilian Atieno Otieno, an min ja 8 kendo an min ja junior secondary. Pek aneno kaka janyuol somo to kach, lakini en pek korka uniform. Junior secondary kane gidhi e grade 7 nonego giwaweya uniform machon cha ma nyathi mondo somgo. Koro an pek maneno en mana korka pesa. To weche mag ndiko jopuonj kaka nyithindo wilore skunde, ng'eni nyithindo ne kia wa junior secondary yudo kata ka nyithindo modonjo e grade 7 rwako long to jok moko rwako so nyawache ang'o, bende nitie confusion koso weche gi dhi mana maber kodu gi jonyuol nyaka gi nyithindo gi jopuonj? Nitie nikech joga somo aria to aria compound tin. Koro yudo ni class 7 cha emoket kaka junior secondary, compound tin, koro pogruok nyalo bedo mana uniform to pogruok maduong' ahinya to kane. Erokamano ahinya machiegni mondo imiya pachi kotenore kod weche somo, ndiko jopuonj kaka chal mar somo chal e Kenya, jo junior donjo, jo class 9 donjo, nitie riwruok moro koso government dhi mana maber? Nitiere riwruok maduong' kabisa e somo ka
ma ok gidhi maber. Kech adiera ma Nyasaye, CBC kanobiro, the late Professor Magoha notieko over 2 years kotemo mondo rwakgi e secondary school. To jogi obiro dweche adek ok ginya prepare primary schools mondo rwak jogi. Mano confusion mokwongo. Mar ariyo, ok unyal enroll nyithindo e school ka jopuonj onge. Gigi biro nango idwaro school mokwongo, idwaro jopuonj mar ariyo koki enroll nyithi school. To sani gikawo nyithindo gitere school, jopuonj onge, idhi puonj gi ng'a. Kichak idhi ng'iyo skunde goeko ma gi approve, giwacho ni CBC ni gi tapped the talent. Some of the schools onge kata mana gi paw mpira, koro football adhi bedo tapped nang'o. Aya jo CBC madonje class 7 sani. Ere ka gidhi participate extra curriculum activities. Gidhi go mpira kanyo to gidhi represent skunde mag. Gidhi represent primary schools mag intiere go, koso gidhi represent high school. High schools mag, junior secondary schools mag gidhi represent. Are we going to what they go logioko for 3 years ma ogi participate extra curriculum activities? Mano en makosa maduong' kabisa. Ting'eyo education ka jotugo godo to en inyo nyithindo, en bagni marang'ongo ma pok wadwaro waneno e piny ma kawuono ni. Sirikal mondo step up, magi yie makosa gi, magi rectify makosa motimore. Koro kapok idhi, nitie penjo moro kama bende dhi, nitiere jonyuol ma bende ruruok ma bende osebedo ma itero nyithindo e junior secondary school ni. Miyo nyithindgi mane otimo penje class 7, gigolo, gitere class 8, gin gidhi gi line mar somo machon mar 844 cha. Inyalo wacho ng'e wi wach? Gitimo mano nikech gisebuok nikech preparation mar CBC. CBC nyalo bedo no ber, lakini kaka gi implement rach nikech mar ariyo be pok ong'iswa niya 7 years ma nyathi dhi time e secondary school, junior secondary school. Odhi cover ang'o. 7 years en period maduong' kabisa. Ma puonj mar education mar secondary kende ok nyaka 7 years. CBC osetime. I was in Burundi na aneno. Yudo ka 4 years negitimo education, 3 years ne en career. Ka ndi poko ng'iswa ni 7 years no odhi entail what and what. So government mess up nyithindo. Ero kama na nyama chiegni mana mapiyo ng'ama chielo mabero bomiyo pachi e wi somo, chal mar somo, jonyuol magolo nyithindo giduoke 844 gigole CBC nikech wat giruore gi kiani gichom kanye, then ndiko jopuonj. An iluonga ni an johala ma e Kisumu ka. To somo mar nyithindo nyaka bed matek. Nikech luwore gi sirkal ma wantie buoye. Sirkal nokawo gini orekni godo kapok ginono matut ni to jogo manochung' ne somo ne gin ng'a gini. To then ta sirkal nolokore to ne gigolo jok manotele sekta manonego beni nono weche mag somo magiketo manyien. To manyien go onge gima ne ging'eyo. Koro mi iyudo kotek mamiyo kata an kaparo kang'iye samoro matut to aneno ni ere kaka nyathina nyalo dhi e klas 8. Ere kaka nyathina nyalo dhi timo penj mondo dhi e klas 8. Koro chuno ni nyaka ng'e ane shortcut ni to ka ng'ado kode ka to biro dhi neno ber mbal nikech mabiro ni to pod ok ang'eyo kaka entie. Koro mi aneno kotek. To kidhi kuom jopuonj be pok ondiki madi tong' ing'e ni to nyithindo joma dhi puonjogi gin jomage. Koro kae mapek nitie nikech kikia ng'ama dhi puonjo nyathini ito koro idwa timo nang'o. Dong' nyaka ing'i yo moro matong' ing'i kaka inyalo konyogo nyathini nikech sirkal okawo gini to riknigo kapok ging'eyo ni to gidhi time nang'o. Koro akwa sirkal ni ka sirkal bedo sirkal maber nikech en sirkal manyien, ok en sirkal manoloso gini. Ging'i gini e yo matut to ging'i kaka ginyalo konyo jonyuol nikech jonyuol bende chandore gi nyithindo. Ka ging'iyo kaka nyithindo onego dhi sikul, nyithindo kaka onego ng'iew nigi uniform, kidhi ka uniform kucho to yudo ka nengo tek to gin to giwacho ni uniform gik moko duto te gisetere sikul. To kidhi e sikul kuno to iyudo ni gima oseter ne nyathi bende onge. Koro chal gima jonyuol yware gi sirkal. Koro an ayudo ka koro tek matama. Ma an gimoro manyalo timo koro onge. Nikech kata samoro pesa minyalo kawo mondo itergo nyathi sikul bende bedo ni tabu. Kaka inyalo timo otami. Samoro in gi nyithindo 5 to nyithindo 5 gidwa ni gisom te. To giluwore e kilesegi. Gimoro minyalo timo koro nyalo bedo matin. Koro inyalo go asuru ni an ka koro tamo wang'a nikech sirkal koro ok nyal konya to giwacho ni pesa gisero e skul. An koro piny otamo wang'a, an gima koro anyalo timo koro onge. Koro an anyalo timo gimoro amora ma sirkal oyie. Kata kohero bet dala kata ka sirkal ohero ywaye mondo kel to koro gikonywa nikech piny otamo wang' jonyuol. Erokamano. Machiegni. Wawuoye wach chal mar somo pacho ka
jonyuol golo nyithinde e klas 7 gitere klas 8 nikech chal ka gima weche CBC ruwore negi. Inyalo wacho ang'o kaka janyuol? Pachi chalo ne wach somo ma pacho. An nyinga iluonga ni Christina Tieno Otema. Abende kawuoye wach kachangia wach mar nyithindo mar skul no. To waneno matek nikech iwachonwa ni nyithindo dhi sikul, pesa sirikal ogolo. To nyithindo ka dhi sikul to iduogo nyithindo ni jonyuol oduogo many pesa mondo tergo nyithindo e skul. Koro wabedo gi midhiero kod nyithindo kaka watimre kod nyithindo e dala onge. Nyathi dwa dhi sikul, pesa onge ma nyathi dhi go skul, to sirikal wacho ni pesa nyithindo mondo wakel e skul ko giyudo ka janyuol moro keto nyathi e dhot to gimako. Iparo ang'o e wach CBC? E wach CBC no ere ma koro wach ne tek nikech siling 1,000 kionge go to nyathi ok lonje skul. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo miya pach mana piyo piyo kwa tieko kasto abro miyo ji ariyo modong'. Nyinga Chal Satwenga. An pastor. Adwa chwech adek. Wach namba achiel, nitie migepe adek ma kitugo godo e ngima dhano kata sirikal kata telo to hinyo ji. Namba achiel en somo, namba ariyo en security, namba ariyo en health. Gima wang'a neno en ni e pinywa mar Kenya, ministry mar somo onyap kaka itaye yo manyap mok ni kare. Nolandnwa ka sirikal 35,000 gi 550. Jopuonj 21,000 ne dhi e junior secondary school. An awuoyo kaka board member mar school. Iyudo ka junior secondary school ondike japuonj achiel kane obedo posted. The learning areas gin 14. Koro kaka japuonj achiel nyalo handle learning areas 14. Chuno nyaka jopuonj mag primary ka overlap mondo gidhi e junior secondary kocha. At the same time, samoro gionge kod qualification moromo madware mondo gi handle that class. Koro mano chandruok namba achiel. Competency based education ok orach. Ober equip nyithindo gi knowledge madwarre, lakini kako bedo handled rach. Namba machielo, jonyuol moko kalo gi nyithigi mondo giter e klas 8 nikech ok ine future, ok ine light e wach mar CBC. Koro CBC ober, but sirikal mokawo loch masani aneno ka nyok oikre ne mondo girane e yo makare. Gidogi dowing board, giyudo kaka ginyalo konyo jonyuol. Erokamano. Erokamano kuom paro maliw. Machiegni mana ka tieko, ichako gi nyingi ting'wi malo king'iyo kamera. An iluonga ni Ken Odhiambo Nyango, gi nickname mara iluonga ni Kennedy Odhiambo Nyango, gi nickname mara iluonga ni Mogo. Wan waneno CBC ni ber to ber. To budget mar CBC ichalo ng'ama tero nyathi e form 1. Iwuondowa ni en nono to en siling 15,000. Kionge go to giywe kode dhot. Wakwau sirikal ni konywa uru. Wan matek to chieng' be rieny. Wasau konywa uru. Aonge wach mang'eny madang' awachi. To ne uru kaka ukonyowa. Erokamano. Erokamano ahinya. Ka tieko mana mapiyo. An gi nyinga iluonga ni Jomondi Ouko. Moloyo piny osebedo matek. To CBC ni miwacho ni ata aneno wuon ni odhi chando jonyuol gi nyithindo nikech pesa bende onge, to nyithindo be idwa ni mondo water skul. To sama watero nyithindo ni pesa be ok gimiyowa. Nyithindo be gidwaro ni kopo ni nitie die dala ka timaki gi nyathi to pesa bi onge go. Koro sirikal onego konywa mondo mi ka ginyalo chudonwa to gichudnwa. Moloyo weche mang'eny ni giyware kodwa to pesa bende gitwe kama pesa wuogie onge. Wach matero nyinge klas 8 to gima neno ka weche junior secondary winjre gi maler. Inyalo wacho wach ma junior secondary jonyuol bende winjo matek kanyo kaka gitimo onge. An gima nyalo wacho mana sirikal ema dwani mondo konywa mondo gimiwane yo kaka wanyalo puonjo nyithindo mondo nyithindo bed opuonjre mondo mi obi okonyre mbele. An mane an go. Erokamano mana ka tieko. Wawa makoni mana mapiyo. An kuom nyingena iluonga ni Fredo Wuora, tiyo Jubilee Market ka. An kada wuoyo about CBC ni an korka kora support ni ober.
nikech nyithindo ka wan kan wasomo chon wayudo ni ng'ato ng'e ndiko gi klas 4 5 kucho to tinde nyathi kosechopo kata ma grade 1 onyalo ndiko maber, onyalo somo maber. Koro wan CBC ni ana supporte nikech ber ka biro to nyaka itoel. Ber ok nyabire bire yo mayot. Nitie jonyuol magolo nyithindo to pachi chale bero gima yot gidwa ni chap maber ting moro gi dhi maber mbele gigol nyithindo go kuma gitero gi eno gidwok kamonego some. Erokamano katieko. Gi nyinga iluongo ni Francis Otieno Otieno. An kaka achiel kuom janyuol. Koro korka CBC kadwa wuoye. CBC ober, lakini government onego ng'iyane kaka ginyalo kelo materials madipuonj go nyithindogi. And teachers, onge kaka ginyalo tero nyithindo, to japuonj kata samoro nitiere jopuonj nyithindo kata 60, to japuonj achiel. Godhi puonjo nade? To chako ae klas 7 to dhi 8, to en ng'at achiel. Koro gi kora sirkal mar Dr. William Samuel Ruto oyie mondo wuog oko mondo mi okony jonyuol e weche mag jopuonj to gi materials minyalo tigo e CBC mondo mi nyathi ong'e gimiluongo ni CBC maber. Okay, Felix Jambokumu, I'm a member. Ana support ni CBC ber. Sirkal ema kwayo mondo kwa resources nikech jonyuol ok nyal kendgi. Classes onego giger ne jonyuol giwacho ni nitie 15,000 monego bi to 15,000 no pok wayudo. Wakwayo sirkal maduong' mondo konywa nikech somo machon ne nyithindo talents gi opondo to CBC ni miyo nyathi nyalo ng'eyo talent ne mbele ko wasupporte makmani sirkal okel pesa. Kaka board member jonyuol golo nyithindo ataro mar chike nya wacho ngo gitere class 8 nikech samoro CBC oruore ne gi junior secondary boruore ne. Mano to wakwayo jonyuol mondo watimo ok ni kare. Giyie gelore gi chike ma sirkal oketo mondo nyithindo some yo makare. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mana kaka isewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol kod jodak mawuok e Kisumu County kaendi ma warado go kinyi kawuono kwa bago go talk mondo migi miwa pach gotenore kod chal mar somo pacho ka koluwo koda ka CBC weche junior secondary school weche mag ndiko jopuonj koda ka jonyuol mabende neno ka chal ka gima wach CBC kata junior secondary ni chalo sama ng'ama tedo rabuon to olo pi matin to rabuon ofuo. Chal ni gin gi paro mopogore opogore kendo wigi ruore to bende gidwa ni nyithindgi omed somo mondo gibed kod ngima makiny maber. Ka kamano kionge penjo aduoko ni e studio sechegi mondo idhi nyime kod twak marwa mondo wawinjane to odiochieng' ma kawuono wach somo ni endi ang' wayienge kanyo. Erokamano ahinya Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. En moro wabedo kodi kendo kibagono twak e yo makare. Wawinjo paro maliw ahinya kowuok kuom jodak ma Kisumu. Koro idhi manyonwa weche manyien bende matimore e kaunti ma Kisumu kod alwora mage. Ang' wagonyi mondo midhi adhiya koro sani koro dong' ka gi twak modongo ka wantiere kod wendo Morino Kal. Iwinjo kaka jodak ma Kisumu loso mathoth mwinjo moko bende pod adhi winjo kata e ote machuok mioro karka miwa mana pachi koto gino magiwacho pach jonyuol pach jodak ma Kisumu e pach jonyuol hie mantiere CBC ni koso mago nyalo bedo paro mag jogo mopogore ji 1440 mane odagi. Pach jo Kisumu ing'e ni kacha en ground giwacho gima ni chunygi to twaweza bende nowachonwa ni gimbende ne gitimo nonro margi magiyudo ni jonyuol 1440 okomor gi wach CBC. Ting'e ni maigi duto te timore nikech pele kacha. Koro kalure gi mano an bende an janyuol dawach mana ni waket geno ni sirikal bro kawo gi wach mar somo. Gima duong' ma chanda en ni kik sirikal tug gi somo mar piny mare ma en Kenya. Mae momiyo ineno ka jonyuol wacho ni giti matek gine ni resources nitie mamiyo CBC mane gisichwa ni is here to stay ni otimore yo makare. Mane kaka ananene kaka janyuol
kendo gi kaka ng'atno mang'iyo gig somo ywakna ne sirikal en ni kik watug gi somo, gini kik obed gir tugo, obed abeda ni samoro chochni nitie nikech ne ok giketo ikruok makare. But ka wadhi mbele to bed gino ma tego somo ma e piny ka, nikech somo e ler mar piny. En paro mantiere kendo en paro ma oganda bende osebedo kacha ka somo ka gi kacha ka gipenjo ni ere kaka somo ne nyalo dhi nyime yo makare ka isiro lai mar somo manyien mano mar CBC. Nyaka sani iwacho ni kapono ne nigi ng'ikruok moro amora, inyalo keto yo machalo nade mondo mi gidhi nyime kod chwalo somo e yor CBC machalo kama? Gima mokwongo maduong' madawachi, ineno ka jonyuol go koko, nikech janyuol ene wuon nyathi, to ene modwaro ne nyathi mondo wachne mar somo bed kare. Koro mae momiyo ni jokana luongo ni nying jatelo mar jonyuol man association mondo wuogo komotegno, nikech janyuol ing'e ni abro go koko kan ka jonyuol man Kisumu go koko, jonyuol man Turkana go koko, ng'ato ka ng'ato go koko kien. Koro iyudo ga ka seche moko nitiere gik moko ma itimo mana ka poni jatelo ma giketo kanyo no bende chung' to wacho ni wan ma e pachwa. Koro an Mr. Patrick Mayoni pok aneno kama owuoke mondo represent jonyuol mondo wachi ni wan kaka jonyuol ma e ywakwa twakele kama. Ing'e ni tiyo konyo group bedo ga samoro mayot maloyo ka an awache ka ywak kaka an, ibi ywak kaka in, to ng'ato janyuol moro bogolo ywak kaka en. Koro chung' motegno. Asto ing'e ni ka ochung' motegno to kata kidienje mawuok mantiere kaka mar jopuonje, sirikal bro miyo gihakikisha ni gibende giketo maino e roles monego bed ni giplay, nikech wadwaro ni mondo TSC omiwa jopuonje. Sama jonyuol bro go koko gi dhok achiel, tiyudo ka koro gini dhi bedo matek ma TSC nyaka gol mana jopuonje gieki. Wadwaro ni mondo jopuonje go bed trained, wadwaro ni mondo sirikal ogol pesa. Magie ka jonyuol owuoyo ng'ato ka ng'ato kien, to migepe monego bed ni timo gigi nyalo medo yware, to mane gima ok wadwa. Koro jatendwa kae ma en ywak mar janyuol, jatend jonyuol iluongo ni National Parents Association. Mano Nicholas Maiyo. Yes, Mr. Nicholas Maiyo. Owuogo komotegno mondo chung' ne jonyuol mondo sectors ma koro pogre gieki okel gik monego bed ni gikelo, nikech ing'e ni mae koro en teamwork mondo mi gini ochop kare. Wawek bedo ka wadak gi midhiero ma wakia ni to kiny wachiedh nadi ang' wadhi kanye gi nyithindo. Mano miyo ka jonyuol moko bende koro sani neno ni ere tiende mondo akaw nyathina atere gimo ka elewa. Ang'o ma mona agole klas 6 ka, grade 6, atere mondo odhi otim klas 8. Dong'injo ka janyuol moro wacho kanyo ni koro en obro timo anything mobire pache moparo ni nyalo konyo ne nyathi, nikech ok one ler ka. To ma timore nikech higni 6 osekalo. To sirikal nong'eyo ni nyithindo gieki transition ne dhi bedo mar dhi gi junior secondary, to gima ne gitime maduong' ni onge. Kore ka sani kore ka wabagni, but ang'eyo ni ka waduto te wachung' motegno to wanyalo neno ler mbele. Nikech osenyiswa ni entie, it is not going anywhere. Koro chuno wani nyaka wa make mana sure ni otimore. Haya, nyakora mogi jwa ng'inte yo wache yo machalo nade, nitiere ote mabende umedo oro kayo, wamedo tudure kanyo kodi achiel kachiel ka wane mbui moro ma Facebook, ka ipenjore wan kanye bende wantiere kacha Citizen Digital Lab. Koro kik idhi mabor, ni mare kidieny ma ochope sani kore ni kidieny moro modal loso kodi, wawinj pachi, wasum paro, kagi kacha ni gik mage matimore ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Wakawa ne ote mago mowuok e Facebook mar Ramogi TV, ka wadhi nyime kod chenro okinyi ma kawuono. Wantiere kar kanyo gi ote mokwongo wayudo mar Deborah Amolo, Cleophas, wach CBC tong'eyo kore gi atache tek. Ero wacho kanyo, wacho ni mosna, ero wacho ote mare kanyo oserumo, wacho kanyo ni mosna morino kal. Awinje kaka otwak, ero kamano oseka ote mari. Kamachielo kanyo bende wadhi Alexander Wycliffe, wacho ni aneno chenro makare. CBC ka idwaro gol oko to mondo gitim chon. Kik giwe ma nyaka no, wacho ni nyaka baby class chope grade 1 no, nikech mano koro gidhi kethe kendo. Aya, machielo bende wayudo kanyo nyakwar Dea
Nyakwardea bende ote mare ntiere kar kanyo. Wakal wane ote no wacho ni awinji makare mabei kae CBC ogolo oko okane berne. Aya. Beja kwa Ramogi mire inyalo bedo kine berne nikech ionge kanyo kata ionge yathi manie sikul no kata kamano ote mari warwaka Ramogi TV. Emily owacho kanyo ni gimoro osebedo ka chanda. En ng'ama ne ogolo practical subjects mane ntiere e original 844. Morino kala ingona ne practical ne gen magi. Bena no katimo original 844. Ingona ne gen magi kaka ne gintiere kindego. Owacho ni bang' golo these subjects then somo noduogo bedo useless. Ero mano kaka owache. Ma owacho ni art and craft mano wacho mag home science gi mamoko mantiere kar kacha. Mano ote mara Emily man kanyo. Laura Okinda from abroad. Anano ni duoke 844 nikech CBC is highly expensive kaluwore gi high cost of living. Ero mano ntiere kar kanyo. Laura Okenda ote mari bende ochopo kar kanyo kwa Ramogi joma ntiere kodi kachiel iwinjo ote mor kanyo kod Emily mana kanyalo duoke sani ng'ama nogologi to bang' gologi wacho kanyo ni somo nodok obedo mana useless kaonge. Mane momiyo penjo mopenjo no ni kare. Tiwinjo kan bende nasepenje ka. Ni to dwaro mar ng'at mane ogolo 844 to kelo CBC ni ne en dwaro mane. Tiwinjo ka tieke machiek ni kik bedie ni wadwa tugo gi somo nikech nitie gimoro ma kizungu luongo ni ulterior motive mar CBC ni obeda motive mamiyo somo bedo gimoluor e pinywa ka nikech ka wan gi jok mosomo eka gik mang'eny nyalo fwenyorenwa to wanyalo bedo gi dongruok. Koro adwoke ng'ama nogolo practicals mane timore e 844 en curriculum iluongo ni KICD. Yes. Koro wanga wache gi dholuo kaka de awache ne dana moro e gweng' kucho. Jo curriculum. Emily jo curriculum ema ogolo practicals mane bedoga. Koro wanyalo manyogi mondo wapenjgi ni to ang'o momiyo ne gigolo gigi kaka nwang'egi ka nikech oking'e ni practicals all those things iloso gi curriculum development. Koro gine mane gigolo. Ero kamano ahinya. Kinde gi bende nitiere gik mopogore opogore mane timore e od bura odiochieng' manyoro. Mano ka nitie sigana mano losnwa kata kod Walter Nyambaga. Nitiere sigana no mano loso kendo gino mane nitiere kar kacha ne oloso e yo moro makare. Kasane wanyaka mana dakika 2 kende mondo mi wawinja ne kaka sigana no bende ne nitiere kata kaka no ekonwa sigana makamano mondo mi ka waduogo to watieko mana twak bang' ka wasewinjo mano. Good morning, my name is Oyucho Timon. Bang' od bura yawa yange tielo mar 2 kamiti mopogore opogore noyudo thuolo mar bet kendo chako chenro margi. Jakom kamiti mar od bura mochung'ne somo Julius Meli oketo jatatije duol mar ndiko jopuonje tich TSC Nancy Masharia kod penjo ka gidwaro lere wi kambi mar Minet mane omiyo rak mar chwalo kumba mar thieth ne jotich timore kaluwore kod ywak ma jo od bura go wacho ni jopuonj kalie e kinde mag dhi e ute mag thieth. So why are you actually charging these teachers extra? Actually, I think that is actually something which is not good in this contract, among many others that we shall see in the main contract. 2, we have this very important issue of hospitals. That one group of hospitals are trying to elbow everybody out so that they remain alone in the scheme. How come when it comes to inpatient, the teachers are considered differently when it comes to payment? And just a teacher like another teacher. One time to the police hospital, and when I was there, I was told that I can only come back after 7 days. The medical allowance was also segregating. And you know, this was a conversion from the medical allowance that was being paid. So the lower job group teachers were earning less. The higher job group teachers were earning more. So we have just moved along the same lines. Jaod bura masea Christine Mbaka kod nyawadgi Makibra Mwalimu Rero kanyakla kod Nabina Bwera Malugari duto thungo commissioners mag TSC kod penjo mag ndiko jopuonje tich magikonyo timo mibadhi. My question is, who does the assessment of teachers to enable you to know that he qualifies for promotion? Who does that? What is in place
for promotion of serving TSC officers from the sub-county, county, up to national, because I see some lot of stagnation and demotivation. Generally speaking, just give us 2 billion every financial year to promote teachers, and this issue of stagnation will go. Chair, the last time we received money for promotion was in 2011. Jod burago wacho ni TSC okosetimo ratire ke jopuonj to kod loko jopuonj skunde. E kendo kata mana chudo mar balang ni jopuonj matiyo kuonde mangima oridore. Bende osachgi okosemedi kata matin. In my constituency, 28 primary schools do not have substantive head teachers. If you are recruiting for Northeastern, for example, or for Kakamega, the teacher who is recruited under affirmative action should actually not come and to ask us for the localization. That one should be very clear. And two, the Teacher Service Commission to tell us that this policy will end in this period. For example, if you recruit teachers for Kakamega, the shortage is 6,000. If you are recruiting equal numbers to areas that do not need these teachers, then you're telling us that you are posting them to the other areas. Have you solved the unemployment issue in those other areas where you're posting them? The mapping process of these teachers is ongoing, but as of today, as we were coming, we have identified 10,833 teachers to teach in JSS, those teachers in primary school who have the requisite grades. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ero, mane sigana matire karkanyo jopuonj bende koro onego bed ni yudo lemo opogore kata kigolo gi rang'iny achiel kitero gi kama chielo odong' mana dakika achiel to chiko chenro okinyi ma kawuono ikona japuonj bende oseduogo kar ka. Koro ang' achak kod Morino Kal ang' ikona gima kaka inene chenro mopogore kaka TSC osebedo katimo ka konyo jonyuol konyo jopuonj mondo mi gidag ngima makare. Okumba mag thieth wach kacha nitie wechego mag insurance mantiere mago osuptal itimo gi yo machalo nade kaachiel koda ka mag promotion. Kaya wacho sani bende ni promotion mogik omenda mano migi mogik mag promotion ochiwi higa mar 2011. Mano ka gidwaro winyo kata Kanasi Macharia wacho ni miwa mana million kata billion 20 miwa billion 2 kende to gima kama gidhi chopo kare onego time yo machalo nade. Mana wach mari mogik kiriwo gi mago. Isewacho gik ma giwuoyo tadwa wuoyo kar promotion ka. Promotion nitiere ga abro luonge ni promotion manual ma migao ka migao mar sirikal oket ne motiyo godo. Koro ineno gima kelo chandruok e TSC kae wach promotion en ni adiera japuonj odhi outside the manual, odhi osomo, kosedhi osomo to kobiro to okelo papers ge to wacho ni koro adwaro ni mondo itera to this grade. Ing'eni e budget mar TSC pesa no nyalo yudo ni adiero onge. Ema winjo ka jatelo kwayo kanyo ni mondo miye 2 billion to nyalo timo mano. Nikech machacha ni kori luongo ni okang' mokao mar japuonj manotiyo matek modhi omedore ni. To gima ng'eyo ni manual mar promotions machacha en ga automatic. Miwacho ni after every 3 years to japuonj ni wuok e grade ni to dhi e grade ni. Ening'e ni obiro nikech sirikal ose establishe ma sama japuonj odhi e grade no to pesa neno bende bira gi kaka grade no nodhi according to kaka manual mar TSC opango. Koro makelo chochni miwinjo ka jatelo Nancy Macharia yuago en mar japuonj odhi okao time ne modhi mo omedore to duogo to kwayo ni mondo koro okonye gi kanyo. Koro ing'eni bendi penjori to yes japuonj isetiyo matek adiere timo ma pesa ni adwa golo kanyo mondo ami nikech no onge budget. Koro mani makelo chochni kanyo matin. But en kwayo mara na dira japuonj kosetiyo matek momedore. Nikech wabe odwa ni mondo thiwa gi kipuonj gi jopuonj momedo lony. To sirikal neno ni we wamigi reserve mar pesa ni maka jopuonj gi kitiyo matek momedore kama to ka gibiro to wan gi pesa ni wanyalo keto negi. Yes, koro machielo manyalo wuoye en wach employment. Nyocho sipimno kaka employment dhi timore. Taduoke mana kende wach CBC ka. Jopuonje mondo ternwa e skunde mondo capture nyithindwa manodonje junior secondary.
Koro inyalo pas ni japuonj nikech anto koro mana jalony japuonj koro med wachonwa moko. Japuonj bende koro miwa lony mare koro kaka japuonj. Japuonj Ariro Odero ka koro ageno ni sa e class. In kanyo yo makare bende wanini yo moro makare ahinya ka wantiere kodi achiel kachiel. Sani nyalo mana miyo wa wach mari maugik. Wacho ni sani bende ka waloso wada mana rango ni gigo ma wawinje kaunti ma Kisumu, gigo duto ma wawinjo ka jotelo mag TSC bende dwaro jopuonj onego bed ni yudo ratiro gi machalo nade. Mano koting'o wechego mag insurance, mag okumba mag thieth, komachielo bende warange wechego bende mag promotion. Chal mar japuonj mondo mi obere chal mar somo pacho ka. Mede gi wach mari mogik kaito amotiek chenro. Mana machuok somo ber omiyo ka jopuonj omedore oneno ni gikawo pesa gi ma gimedre godo nikech medruok no kende e yo manya kelo ne japuonj gimiluongo ni dignity, kisungu luongo ni dignity, nikech king'iyo japuonj ma primary mosomo mana puonj primary kende, sirkal ok osebedo ka chule maber. Koro ka japuonj oneno ni nikech sirkal chulo maber jogo motiegore momedore, okawo pesa ne odhi opogre mondo sirkal ochule maber, owinjo bed ni sirkal chule. Gi kosa mosebed en ni sirkal mar Kenya ok osekawo japuonj e yo mowinjo bed nokawe. Japuonj osebedo looked down upon, ma gimoro amora ma japuonj timo sirkal ok acknowledge. Owinjo bed ni sirkal nigi data, ong'eyo kwan mar jopuonj duto, jogo mosetiegre kiwango moro amora ma gitiegre, higa ma gidonje tich, gigo bedni owinjo bedni sirkal ni godo at fingertips, ma ko onyise ni owinjo bedni koro imiyowa budget ni endi duol matayo jopuonj mochung' ne gi Nancy Macharia, owinjo bedni miyo sirkal statistics gieki, kwan gieki higa ka higa, ma koro sirkal bedo kong'eyo ni higa ni an gi jopuonj kama mosemedre, higa ni an gi jopuonj kama mapok omedre. Koro budget mara owinjo bedni dhi marom nade ne jopuonj, budget mara kaka sirkal owinjo bedni dhi marom nade ne nyithindo giwegi, budget mara owinjo bedni ng'iyo ang'o gang'o. Emomiyo wan gi digni e CBC kae. Sama nwachako CBC nowinjo bedni duol maloso curriculum miluongo ni KICD. Kamano ka watieko. Miyo sirkal wach. Wan gi jopuonj kama mwanyalo promote, wanyalo ne primary kadhi puonjo CBC e junior secondary. Ma an gadier ni mano ne KICD otimo. Ka wacho mathin kuom wache insurance mi wuoyeno endo. Jopuonj osebedo gi insurance facilities maber. Aon ka nobiro jopuonj maber, jopuonj mang'eny nopako aon kaka nobiro maber mo rescue gi, oreso chunygi, oreso gi odgi. To weche matindo tindo mara aon otere court, mara kia ang'o timore nade, sirkal otimo ang'o, magi ema goyo chuny jopuonj, to goyo kendo chuny insurance. Lakini wang'iyo maber, jopuonj nosenwang'o footage maber e weche mag health insurance. Kamano. Sirkal owinjo dok chien ong'iya ni ang'o gini mane oso, ang'o gini mowinjo bende gitimo mondo insurance odhi mbele. Agoni erokamano ahinya japuonj kuom yudo thuolo mar twakore Ramogi TV. Paro maliw ahinya migolo manyalo konyo oganda, nyalo konyo jopuonj, nyalo konyo jopuonjre gi jogo duto mane sekta mar somo. Agoni erokamano ahinya japuonj Ariro Odero mano mawuok e skul mar Consolata Bure Nairobi kar kae, kaachiel koda ka jalony weche mag somo mabedo osesomonwa paro achiel kachiel e studio ka Murino Kal. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mari mar biro Ramogi TV. Kamachielo bende inyakuwa Ramogi Jwang', in janeno mar Ramogi TV, waheri. Wuok mane Valentines nyoro, akone kona sani aheri. Ponono kane okokoni okacha, an koro yude kuo mak Cleophas Oluoch e Jakisumo kanyakwara. Aheri ahinya kaka janeno mar Ramogi TV, kendo yiena mondo mi walung'e gi kanyo. Hello Joyce Oduor bende mano bedo gokinyi ma kawuono, directors kaachiel koda ji te mano mako chenro ni okinyi ma kawuono. Wagoni erokamano ahinya. Sharon Ong'ao biro yudo thuolo bende mar biro mano chieng' tich abich, wabedo kod achiel kachiel e nonro chenro ni mar Rupiny kod mano mar Mbako Romo. Nyakwa Ramogi Jwang', we walore gi kanyo. Man Nyasaye riti to rita kiny gokinyi sa 12 warom. Sani koro wabe gi padu manyien ni mar Ramogi TV. Director Bob koro dama na miel sani. An koro agoni mano riti masani ka wawuok wadhi timo gik mopogore opogore. Erokamano, oriti masani.